Masiemi, ineno mnagi wangi. Erokamano. Ogai gini no rengo godo ngwech kabisa. Gikone kor wan gi jalup jatend piny Kenya manyien, Profesa Abraham Kithure Kindiki. Osiep jatend piny Kenya mangita giden ne en nyaka okil kamaloka mar do mar ICC. Vita kachako gi kama Bonyo wacho. Yes. Rigiji kaka nobiro mondo bed running mate mar Ker. Jo Kenya ng'eyo. Kata kura nogo e Kenya Kwanza, wajumbe kata jotene mag Kenya Kwanza nogo kura ombulu tene dhi ne Kindiki. Mano en gima ong'ere, kata embe noyie. Kata Ker oseyie, kata MPs moko nyaneno wa Muchomba be ka yie ni nwago ombulu round ariyo duto ne gin Kindiki. To Ker ne kawo no bypass mano mokawo Rigiji obedo kaka running mate ne. Tapani Rigiji ne nitiere gi job description mane omiye ndalo campaign. Mane ni mondo ogo Uhuru Kenyatta moluar gelo. Ogo Raila moluar gelo. Notemo mogo Uhuru moluar gelo. Inyalo paro kata chieng' mane gichamo muma Kasarani kacha. Gigo mano wacho wi Uhuru. Ne pek kabisa. Mae tich mano timo maber ma kakoro gidonje sirikal to music ochenji olokore. Koro miel manyo ji miel kidwaro go sirikal pogore gi miel makore miel ka ji nega sirikal. Rigiji nyoko fwenyo ma nil kaka nyowa miel cha koro thumo se lokore. Ajawu pogore gi benga. Koro dwani koro wamielo benga moro mimielo mos. Maonge bila jasho. Koro manyoko fwenyo ma en nyo donje sirikal kapodo miel mar goyo Uhuru, goyo Raila. Uhuru tingeni nyogo moluar go piny. To koro kama koro nyo chiko makoro goyo Raila ni e makoro kaka Bonyo wacho opuko koro lokore pek no tenga. Koro no rado go. Taparo ka jatend Kenya ama Ker mar Kenya wacho ni higni ariyo osebedo maonge en kende e presidency. Weche mag sirikal en mowacho kende. Rigiji en weche gen Murima, weche gen Uhuru, sijui huyo mtu wa kitendawili. En adier nikech man gi gik ma ji neno. Donge nokedo gi weche mag kong'o, weche mag kahawa, modhi nyaka Colombia manyo chiro ne kahawa gi chai. Kata kahawa mineno no bende king'iyo weche ge ang'eni un joma somo gigie. Nitie weche mang'eny iye kanyo endo ma bende lwedo isiemo kochiko ire e weche mag kahawa, e weche mag chai gi nitiere kaka company mochago wacho ni do kedo gi kembe moko mag chak ma osebedo ka enjoy monopoly. Kora pani en ng'ama noko fwenyo ni kata ka ji mielo thum kata mana mar tiedero nitiere kaka mielo rege, then nitiere kaka mielo angla, then nitiere kaka mielo kwaya godhiambo seche moko midonje studio cha. Nitie gigi te nitie kaka mielo gi. To kaka ni chako kaka mielo nyaka piny chakre. Taparo ni Kindiki biro sama weche tek. Ananeno ni en gi weche ariyo manyako tim kata gik marite gin ariyo. Achiel ni Mount Kenya, tachiel nitiere koro Kenya mangima. Ma Kenya mangima no sekone ni dwa ni mondo kony president e wacho gik ma sirikal timo gi. President no wacho sirikal timo weche mang'eny mag affordable housing to en wacho kende. Koro dwa ni mondo kony sirikal e wacho weche gi mondo jopiny ong'e ni sirikal timo gini e gweng' ma kama to en stage ma kama to idwa ni mondo tieke kama e ndalo machalo kama Mano Rigiji according to Ker nyok tim. To kod Kindiki nigi tich mapek central nikech en adier ni Rigiji nyok ketho ground. Kata kiwinjo kaka giwuoyo ok gin gi weche maber ne piny owacho masani ni. Koro gimomiyo nyo yier Kindiki e Mount Kenya, embo wuok e Mount Kenya mondo mi odhi otem keto unity e Mount Kenya kod gik manyo Rigiji oketo mago sirikal gi otem meloso oyuo gi maber mondo sirikal obed gi picha maber e wenge jo Central Kenya. Mano headache achiel kata wich bar achiel ma kata kodonjo office to en godo mar yudo ni oyua jo Mount Kenya gi te mochako duoge wang'e kaka ne gintiere nikech damage Rigiji otimo mang'eny e ground. Kod bedo ni okete office mar mar deputy president obede gimoro ma national, nyocha ok en national kata matin. Nyocha en gimoro mane kowach ni deputy president to ng'e ni en section mar Kenya moro
kiwacho deputy president to gima biro wi ng'ato en Mount Kenya. Nikech kata king'iyo kaka wuodhe ge mang'eny, kanisni ge mang'eny modhiye, nyo functions ge nyo en mana Kirinyaga, en mana Murang'a, en mana Kiambu. Nyo wirore awira kaendi. Kowuok Mount Kenya no. To dhi Mount Kenya diaspora Nakuru gini. Odhi Nakuru gini. En ng'ama koro nyo wirore kan. Koro en gi tich matek mar keto komni mondo jo Kenya duto bendo winje ni komni kare en kom mar ji duto makelo jo Kenya duto kanyakla. To kod wach mar Mount Kenya odhi loso en gi tich matek mar kawo Mount Kenya mondo duoge line kuma nyori gi ji ogole motere oko. Nikech kiwinjo kaka giwuoyo piny kucho, ok en wach maber ahinya ne ok gionge weche mabeyo ne piny owacho makawuono ni. To Ogai, ing'eni gima miyo antaneno mopogore ne kata